Nation. Yes, nyakora mogi kaka pile, ma iluongo ne Omari Nash. Omari chieno jemone mbele, chiene mineno mbele mingo eming'ondo boka. Kata inyalo wacho ni Omari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitiri onge. Iluongo ni Omari dhako yie rudho sufria gi kuoyo to bede still waya. Omari dhako yie chwako oganda, yie chwako manya to bede oganda. Omera utamu wa maisha. Watieko higane ama to koro rumo jothurwa kendo koro to wachiko manyien niluongo ni 2024 wadwano kawo thuolo ni endi mar kwayo ni hawi maber sama wadonje higa manyien ni to wi wok nyawil mokwagoni erokamano ni mar isebedo kodwa chakre chakruok nyaka koro sani. Un musebedo kudhirowa, un musebedo kusupportwa, un emomiyo koro LTN ochopo kumochope ni endi. We akaw thuolo mondo agoni erokamano. Tamedo kwayi kacha chendo ni kung'eni pok subscribe inyalo dhi kacha cha YouTube marwa iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Facebook LTN Luo Trending Nation. TikTok LTN Luo Trending Nation. Kaendi emibiro yude adieri, kaendi emibiro yude weche mopondo maling' ma jomoko tamore golo. To kendo kaendi ema wamiye promotion. Ing'ama ni kanyo no endo kidwaro promotion imanyo mana LTN Luo Trending Nation. Kaendi gi wach moro machandi ma jomoko osebedo maybe ka intimidate, jomoko osebedo kapando, kele LTN Luo Trending Nation. Number en piny kanyo no endo. Agoni erokamano ahinya. Omari kaka pile, the parody cartel. LTN Luo Trending Nation.